Monde yudu vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari D-Star Abora uchiel nono star Angwena chela uchiel hash Tena vumilia wa Kiwinyo vumilia wa Oteni usini kodel tien Luo Trending Nation. Kantie mashabiki mag Jothum tema winja gima tieko Jothum namba achiel matieko abro wachonu en ni ng'enyu kia Rito Osiep. Osiepe nani Osiepe Omari Nash ni kanya Osiepe Zack ni kanya tedo ni koro Osiep kae moko Rite winjo ka Musa Juma nowero Osiepe nowero kata kapok otho nowero koro kin go Osiep wer go Osiep memi pesa sani kiso hit nabo biro kiso hit tabo mi pesa weri koda sawa anu Osiep ni but ndio Osiep ni mano chako kodi mono trust kionge gimoro kini ndo piny e par King en jathum mago thum maber, en jathum mago thumbene, en jathum moluoro tije to luoro osiepene to luoro nyaka clans mage. Koro King, iwacho ni King marango? Ajawa. King marajawa, kauna landonu? Adalande? Aya. Sani koro chuny wadwago kibi dwa land King marajawa ne share ne ng'ato ng'ama osebedo ka penjo Zack linga jogi nyaka koro ling winj niya mae King share gi ng'at mosebedo ka wacho ni wan ajawa ka tinde bago wa King wakia babaland wa King adala no King kawuono ohangla industry apa no ohangla ka sani kana ng'e statistics na is around 175 people 175 joja mawera jawa koro out of this 175 King marajawa kawuono and will remain King forever. Matimre ni kin gi ring jiteni gi ring abana ka gi ring mar marriage en mana gole kin ga gulu aban ga gulu ma kweyo pi to kin gi andika chief tamba ndika chief maka mama kata timango but kantie wach moro mar ring agul gango to gigi wayudo mana kuom jok ma ungo jogo luongo gi kizungu ni confidence koro ka jaoda Omari Nash obiro ni ring mara kelota ni emomiyo kawuono luongo Zack matimo go interview Zack aso luongo 8 times to biga to ring ni alungo nying Zack ring ka nango ring emobiro koro seche motim kamano mokelno e public is a public debate chodoriwa iwinjo iluonga ni Zack Opondo to main channel maronage makelo nyagi pamoja dago ne Osiepe duto mag LTN kaki winjo wan gi YouTube mar LTN guys subscribe and follow stories ni LTN ka main channel ma jonagi main channel ma joluo buru winj mbaka kae ono wache kaka entie to wache kaka wawinje to wache kaka wanene ma opinion marwa okeno opinion mar channel en marwa interviews koro joera duto mar LTN kaka wacho na Zack Opondo aero duto to meduro eno mana LTN YouTube channel gini kacha gin gi Instagram gin gi TikTok gin gi Facebook page gin gi Threads gin gi X follow them in all their social media platform erur kamano weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulongi mani sigandi joluo
Joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar Jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, nyapramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka pile wan kaendi kendo wachako biro kendo ang'a makelo ni gigi denda ni umari na chieno jamone mbele chiene meneno mbele mengo eming'ondo boka. Kawuono wan kaendi gi Zack Opondo iluongo ni the Duke of Alego. Wan kode ka wadwa ni wawinje kotenore gi ngimane matin mondo mibe wachak wadonje jawa kacho chako konwa politics kacha ba winjo ko yiengo anto politics akia but koro endo ang'eni ang no yieng bathe kumoro matin kanyo. Koponi pok subscribe na YouTube channel liendi kaw dakika achiel mondo subscribe, mano biro mi tich mayot ma koponi wan gi ng'ato tiyudo e yo makare. Zack Opondo Omari Nash. Hey, demburi manade kumibos jope. Jokanyanam adokero kom maduong'. Kawuonan go Omari Nash ka. Ine LTN. To ane channel ma LTN. Mana kaka Omari Nash onyisono. Please subscribe LTN YouTube channel. Kae midhi yudo wechegi full. Kendi dhi yudo wechegi e yo maler kabisa. Yeah. Yes. Zack Opondo. Jiung'ang'ane Zack Opondo the Duke of Alego. Who is Zack Opondo? Zack Opondo anan wuod Alego. Segere. Siaya kababa kanyo. Yeah. To Zack Opondo currently Yeah. Gech mbele anyalo bedo pilot, anyalo bedo daktari, anyalo bedo engineer. Lakini currently Zack Opondo an influencer, an promoter. At the same time anyalo luongre an ng'at ma kelo ganda Luo pamoja. Yeah. Yes. You are one of the unifying. Can I refer you to be one of the unifying factors? Okay, unifying factors antie ka nikech through my social media influence and through my platforms asobedo kario joluo kamora achiel. Obed politics, obed entertainment, obed TJ, obed anything mario joluo te an kanyo. Yes. Okay. Now ere kaka jani ni nobiro nke jomoko wacho ni ing'ene Zack nogoyo ga mana koke Facebook, ogo ma koke mbui to samoro kata book nokonyono samoro ka gima chalo kamano. Koro kamane influence no bire nokobire yo mayot. No bire yo matek manen lweny, nen ayanje, nen trolling, nen gik maricho kabisa. But through that ne ndalogo chunya ne lit, ne abedo discouraged, but nabedo encouraged with some of my few friends and family manongisa ni gik matimre gite gigi nyalo turn these stones to gold. Inyalo loko gigi obedi maber. To naloko gik richo tema ne timre ndalogo obedo gima ber. Emomiyo kawuono an brand ma Zack Opondo. Yes. Zack Opondo en ang'o mini chako ndiko ma oketi Zack Opondo kama ing'eni jomoko wacho ni jomoko rifai ni Zack jayenyo. Debende ni yanyo ng'ato to trend koso en ang'o mini timo makasto trend ma Zack Opondo bedo a brand ma kawuono wang'eyo. Zack Opondo the Duke of Alego. Koro Zack Opondo the Duke of Alego ano kayeny ka. Kata kinena panosoromo kodi mang'eny Omari Nash LTN osoromo mang'eny ano kayeny ka kendo bende okakwiny ga ng'ato. Gimane apano kete limelight ka nen chunya maberne, nen chunya malerni, to nen chunya mar hera. Ing'amo hero ji? Nahero ji to nahero nyidendi.
Zaku Opondo. Nihero ji to nihero nyidendi. Nahero nyidendi. Koro out of that love ni koro Zack Opondo love cha ne ahero sana. Ne en era ma kiero go ng'ato to neno. Koro gima notimne ni en nahero gi chunya to naonge sendi. Nihero to pesa onge. Nahero to pesa ne onge. Koro kae mane miya problem sana nikech iyudo kiromo gi nyar ng'ato ere kabisa. Minyonge to onge. Pesa onge. Chuny to ler ndi. Chunya ne ler to pesa ne onge. Tok ni pesa ne onge zero. Pesa ne nitie ne man notin. Atemo notin ma atemo. Baby nataka heels. Tatemo matek mawuoth nyaka Gikomba manyiewo heels akel. Baby nataka heels kara tinga mok wuoth. En order online. Baby nataka KFC. Odwaro gweno moro ma otimne marination cha. To ana awuo gi tienda dhi nyiewo gweno modhurwa abira chenjo atimone marination. Kare mat take time. Odwa ready made. Okay. Yes. Koro from these things ema iwuok go the limelight. Wachni nitie ng'ato ka dhako chando. Koro Umari Nash inti ni mchochezi. Lakini kawune miya nying marach. Mchochezi. Niwacho ni gigo momeo. Koro ing'ama timo Umari Nash. Gigi ne timre for sababu. Nikech kaka nyisi an ok onyuole wealth. Ok onyuole soft life. An onyuola kama ne nyakiti matek ekiyud gimoro. Koro an jok mana yudogi ndalo ka ne giyuda ka handsome. But then I was very handsome. Not you are very handsome. You are still handsome, I can see. No, I'm handsome today because teach matek masa natimo. But chien kacha kapok ochopo chien kocha. Chien kacha na nagli. To sani to ananyalo wacho ni okay, I don't know, maybe jaber nyalo wacho na kan. You are handsome. From camera directors, they can even tell you from their screens that you are handsome. Yeah. Nikesa ni nyalo interviewer kama. Yes. But chien kacha no kan. Nikech handsomeness bedo determine gi what do you have? What do you offer? Hey, somebody once said ne handsome okngega ge wang. Iwacho ni handsome, it means that your hand is having something. Hand some. Koro hand nani? Sani nigi something. Ineno kata lweta gi yom. Magi no rudhi gi jok miluongo ni the chef cave. Kenya cinema kacha. Emomiyo kama en mana pesa. So Umari Nash no danga ngadi matin sani nyiso ni Zack Opondo ng'ama nigi dawo kin ng'at moro mono ji wacho chien kacha chani o kok mana jok mineno dhawo go to samoro odhi dala. Umari Nash ok anyal pakre nigi pesa. Nge jo pesa ok pakre ga. Jo pesa gi pakre. Ano kanya pakra ni pesa. Gimanya lo pakrago ni an gi good health, an gi goodwill, an gi rieko, to an gi nyota bende. An gi nyota. Gi nyota mane Zack? Ena penjo. An gi nyota matich manya. Ni Zakaria odonwa ti. Kaka sani ya manya, dongi manya? Ya manya. Tiwachin Zack be wuo ne gi jopiny LTN ka. Ya LTN. Koro kaka imanya no? Mano nyota. Nikech ne un gi ji mang'eny to ine makawa. Ine mikawa kuom ji aboro ma bet gocha. Aboro munu bet gocha. Kendo joma dongo. Kendo gin okin ji ajia. Dongi no Range Rover kacha. Mercedes be ineno kacha. To pickup mo pa kacha cha macha mara. Koro ikawa kuom jo investors. Yes. So you are an investor. Jopiny ok na paro but gisani I'm investors is one.
Zack Opondo, you've been in this industry, you've been existing, you've been doing promotion, isebedo kitimo tich maber. Nang'o mosebedo ka keep going nikech kadanga wacha ma ok apando gimoro mora, chien kacha ne tembe ogoi sana kendo di beda ng'at moro ma chunye yot ka jok moko to samoro de koro ok in existence. Jomoko wacho ni ikono wang'o ng'ama mone mapidho ikani ng'ama nyocha kia dhako timo gik mang'eny madhi gi weche mon oluori sana chien kacha. Nang'o mosebedo ka keep going kose wacho mani ati in ichwado gi chung bwana ng'ama wachi Iwinjo mari Nash gi johera duto ma LTN. An Zack Opondo gimosebedo ka pusha ama gimosebedo ka miyo an Zack Opondo. Mokwongo dadok ne Nyasaye erokamano. Jehova Jire. Nyasaye osebedo jakora nikech an kok Nyasaye apani kata family de bed naonge go sani. Kok Nyasaye won nation, won achi, won mich, won dilon, won ging'eny okanya luongo gi kawuono te. Ang'eni moko ntima ji kia in ming'e kendi gi men gi. Madwa page wajo ya mwari. Omari mana kaka roje ni mchochezi. So ase confirm ni mchochezi. Koro gimosebedo ka pusha ama gimosebedo momi an Zack Opondo. Namba achiel en Nyasaye. Jehova, yes. Namba ariyo en tich mariek gi tich matek. Atiyo mariek tatiyo matek. Namba adek en luor, respect. Namba ang'wen en gima oluongo ni honesty. Bedo jaratiro. In Zack Opondo wada mi tich kama ero wami check ni timnwa tijni tumi check adier idhi banke titimo tijno tideliver. Mogik eni aluoro dhier taluoro poverty diera. Mani mapushaga sana ni koro an ng'at moso kale shida mang'eny to shida gi ne wuok nikech naonge go na dhier. Koro dhier ni bende motivate ga mondo atieke ground. An gima gorago sani dhier poverty. Yes. Okay. Nyakora mo kaka winjo kanyo no, we are live egesa kaendi iluongo ni egesa villa wan kaendi gi baba Achi, baba Nation to gi baba jomang'eny. Ing'ama ne kono no ende nyalo pongo baba moko kalore kaka ing'e wan ka kwang'e kono yieno wachare Achi baba Achi gi baba Nation. Mano ma jo LTN ong'eyo. Radios moko gi TV unyalo gole kaka uno mong'eyo. Koro wan kaendi pod wamedo wuoyo kaendi gi Zack Opondo. Zack Opondo en ng'ama ong'ere ahinya e mbui ma kendo nigi mbi ahinya kodok e weche mag lendo gi promotion gi these other things. Maybe imbindi inyalo penjo ma igombo mondo ming'e piny kanyo no endo wan kaka LTN wanyalo chako manye kendo koponi mipenjo kanyo no ok waduoko kawuono. Meanwhile pod wadhi mbele kaendi iluongo ne baba Achi. Baba Achi isebedo e field marajawa kaendi mokwongo kikwongi kona ni kakinene inene kodhi nang'o nikech weche tuch moko lal moko dhi weche tuch pile ka pile ajawa ka. Field mar oluonga ni ajawa en mana koro gi dholuo but traditionally en ga ohangla. To ohangla ni gi history dating back in the 1970s. Ndalo kwerewa ndala amoth gini engina ohangla chakre alego by the way. Yeah. Ng'ato nowacho ni alego kore egine e industry en ma factory nitie marajawa. Kasto soba to koro kawe wholesale jomo beto magi joma kawe kiosk. Omari Nash LTN. Omari Nash man opinion mari
kaka inene. But gimang'eyo ni ajawa ohangla muwinjo ni nowuok Siaya. Nowuok Siaya to noduogo obedo diluted kabisa modhi nyaka piny kocha. Naka jo Migori tinde go ajawa donge. An jo Migori mag ajawa. Kiwone jo Migori maber. Inyalo wacho ni ati ka Anglo chopo Migori mano obedo diluted. Obedo diluted nyaka Homa Bay. Kata mana Kisumu County. The original Angla en Siaya. Kidwa Angla ma Alego. Matik. Alego Siaya. Ugenya Siaya. Siaya kababa. Anything to do mane kama na Anglo wuokie. Okay. So penjo maber. E Angla industry ka asobedo follow mar Angla. Though abedo raised gi wuonwa moro to baba nohero nyatiti. Baba nohero nyatiti ogwang' lelo gini during that time. Koro ngini gima wuonu winjo seche mibet kacha iwinje. So from there nahero ga nyatiti. Kadongo nahero ga nyatiti, makata sa nahero ga nyatiti. Ogwang' lelo. To gi ohangla sani ber nikech sani ondikowa. An achiel kuom beneficiary mar ohangla. Nikech ok an directly but an indirectly. Yes. Onge ng'ama chuli ni ko to chuli ohangla but in one way or the other. An indirectly to an mang'eny moingo jok ma an directly bede. Yes. Okay. Kuri inyalo wacho ni kopo ni ating'e ohangla masani to go ohangla machon. Is there any improvement koso odok chien koso ere kaka inyalo compare? Wacho ni compare and contrast. Omari Nash LTN channel. Gima nyalo nyiso nyikwara moge jwa ni ohangla machon ne ber kendo no ber sana. Neno ohangla moro ma kigoye to nen bur to nen pien ng'ech pa tipade bakor mane neno go ohangla. That's the original ohangla. To ohangla masani obiro nikech koro negigolo tich matek, negiketo yot mondo jomo machon ka kik bed gi pek mar ohangla machon manyaka giting'o pien ng'ech ka gipade. Koro negibiro gik miluongo ni instruments matinde jo Homa Bay kwawagi. But instrument matinde kwag tianyo bende ko kwagolo nwa jowuor. Ibe nyero. Okay, majo Homa Bay kwa Josia poko kwaga instrument dong. Wan Josia ka wakonga mar check mar scholarship mar somo okwaga instruments. So winjo Josia makwa instruments mathum. Un Maxwell Odongo upingo jo Homa Bay seriously. Maxwell Odongo en wuod Homa Bay. Mar ja degree achiel mano kuongo yudo degree Homa Bay County. Mondo siepna. Lakini pingo gwengi. En poko pingo. En ong'isa ga ni di mose wachini. En Maxwell in kaka in gi degree no kwa scholarship kwa ne jogo scholarship gi kwayo instruments. Okay. Koro iwacho ni jogi nokelo instruments mondo me jino yayo ohangla moro mipado cha. So things have been eased nowadays. Yeah, sani things are eased. Nikech kaparo chon I bedo raised Kisumu, but I used to go home. But kata Kisumu kacha bedo raised Manyata. Nitika bwana moro iluongo ni Odhiambo Woodboro. No, Ogathom Saturdays mana kama nigda kacha. Kone ng'ato go ohangla to timoro mabiro ting'o mesa gi lake to those nano go energy cha. And then baadaye sani aneno ka sani en mana piano.
En mana dio. To en drum set to ketne microphone. To en bulbent tinde pod nitie. But to ketne microphone. Alafu waneka gi saxo. Nikodho. Mano to ngane mana ka malaika kende. Pokare ko chako idho. Andi jomoko be kope, sawa. Koro jomoko se chako kopo. Kiki duel wach kopo no. Gigi wacha nikech one this industry. And gimoro kwa wacho, we don't have any ill motive. When you achwado kodi ke zongo ke changana wuoga nga mariek. LTN, umari nasi nyamchochezi sana. Kendo angi to kapoko chocha ni iwacho nango cha? Awacho dia. Saxophone. Iwacho niluongo ni saxophone. Ko wuoke saxophone gi instruments mora mora. Gima timre ni ajawa sani obedo modernized. En sani en tich mayot. Tich matek ajawa sani en mana I think jawer gi bouncer. Jawer gi bouncer. Mano tich matek. Lakini Jothum te ginomi gi tich mayot. Anglawan gi jari motimo matek. Bouncer gi jawer. Bouncer tich mane motimo matek. Bouncer ningenia chunga tok Jothum. Seche mawer to ng'ato gido ita. Tomorrow gido uma. You should protect me. Tingeni inyalo mako ng'ato gole ni mulo it msani. To ka ng'amigolo ni to sponsor kacha. Koro ngeni kinyiriembe tich nikech igolo sponsor. Koro tich bouncer tek moingo tich mora e club kanyo bade. Band kanyo. I protect to kendo inyalo protect a wrong person. Dongene anamiel to ng'ato biro mako msip. Tungeni bouncer ndiko ni to protect me security. To ngamo mako msip no soka mo wita okuma stage. Karimano my okana sponsor koro my patron. Ne mo chung ne band. To do ga chung ne band nyaka jo band nge yawa dang bouncer kienga uchung ne ga. Moko kia. Ndejo patrons moko ma ogidwa publicity. Yaro chini ya maji no sponsor in mangi office. To ngisambo biro simoko kubiga. Chimuro biro. Koro ko biro ta en belt na mamako. Tipade tigole oko. Kinyo riembo bouncer tich. To bouncer pede ni mani. Kore mangizi tich mara ajawani. Jothum. Mawerni. Gi bouncer mangi tich matek. To Jothum bedo ngane no ka imiyo mana support apa ni jawe makoro wawachi ni tiyo tich mateke Jothum ben mana Omari awero Zack Opondo Duke of Alego tugiche yok tondo nde goro ng'ama nigi tich mayot en jawan gi nguvu chate kano nyaki cham kuon bwana kare koso nti tich matek moro miwuoye nguvu maji ngini kori wacho physical ni nyaki bed ng'at ma mentally prepared, physically prepared. Koro kateki goye. Tena kama iso prepare ni gina bro goyo. Ko chakresa chiel nyaka sa chiel okinyi. Tena ni ajawa. Sha. Koro tije ok tek. Mano ni singiyo go. Mano singiyo go. Tich matek angisi en manje wer, ngama wer. Gi bouncer. Nitiere gik moko ma wan god e fail sani mabiro. Thank God ne you are a victim. Gik moko machalo kaka sani winjo ni agulu. Ok ni ina victim of agulu, sorry. Ina victim mar Kagundo Road. Kagundo Road winjo ni akian no wuoyo kuom ng'ane, something of that kind. Iwinjo magi gik matimore ajawa. And there are some musicians I love so much. Ibro yudo en kichwanye to re studio. Iwinjo aparo ndalo moko pija kaeli odhi studio yin me anyo Jothum tionge kata nanga hiwuotho ka mwanda. I think it is okay nikech aneno kata mana jo Tanzania
iyudo ka Diamond ke ochwanyore gi ng'awa, mago gik matimore industry and they keep gimiyo ga industry grow, nikech sama kata in wan gi stochi go mari, people will be following story mar Omari gi Zack Opondo chopo kanye, something of that kind. Donge iyudo ka koro wa grow o make industry grow. Koro ana feel ni kopo ni atene jathum Omari ochwanyo, to nikech en jawer ok othum ok ogo ji, onego bed ni odhi e gine e studio. In gik matuch kone gi kone, inyalo wacho ang'o general? Omari Nash. Kik we limbe ne you are victim. Omari Nash. Wachomra kamera tir. Omari Nash. LTN. Awinjo ni hope nu winja maler. Omari Nash LTN. Gima nyalo wacho gi feelings mag Jothum. Jothum ma catch feelings. Enia Jothum kiwang'o iye. Adier ma Nyasaye. Jothum kiwang'o iye. The only tool manyalo duokigo en through thum. Oko bi post e Facebook, oko bi post e Twitter, X, oko bi post threads, oko bi post TikTok, oko bi post e YouTube, oko bi post any social media platform. Oko bi luongo the main media mainstream mondo discuss ni iowa. Gimo nyalo timo, ne obro duoki ang'o? Gi thum. To ka bende okon Jothum. Ni gin Jothum, Omari Nash, gin Jothum, ichalo jasiasa. Gin Jothum, ichalo jasiasa. Josiasa nitie jomohero. Raila Odinga oher piny mangima. Nyaka Johannesburg sani pake ni Raila Odinga for AU chairmanship. Pake South Africa. Ipake marach. To Homabay ka ponti joma pinge. Homabay joluo nitie mapinge. Kata mana Siaya ka Ipingo baba. ponti nga joma pinge. Ipake nyaka Nigeria Abuja. Korgi Obosanjo. Ipinge koro. Ka. Koro nyaka Bondo. Nyaka Bondo. Nyaka Sakwa. Nyaka kuonde ma yani strongholds mabaga ponti joma pinge. But ka odhi kata Ethiopia. Jothopa goso wacho ni Raila tosha AU. Koro kin Jothum, kin jajawa to upingi. The best respond. Okendi e studio maloso ne critics magi thum. The best thing the studio go thum mamit. Where go thum mamit, iwer. Thumi mamit ni bro golie haters ka. Ngech koro Omari Nash pingi, Zack Opondo pingi, lakini donje studio goro thum maber. Thum mapuonjo luo, ama thum makelo raha. Ipako kata nyaro nagi moro, ama ipako kata mana wuod luo moro. Bro konyi. But kidhi e studio niko rida ianyo ng'ama pingi. To koro ng'ane migero. Kianyo Omari Nash LTN e banjoni mani gero Omari Nash LTN. Kianyo Zack Opondo e thumni to mani gera gi brandna. Die studio go thum. Manyiso ne the best thing ma Jothum nyalo timo, ini jawer ng'ama pingi weri go donji wer, to kik iwer ni wer ne ng'ama pingi cha, wer thum mamit. Ng'ama pingi donje thum, donje studio wer thum mamit. Ng'ama pingi ni wabiro ana pingi, Zack Opondo ne pingi, abo biro mielo thumbino kendo abro support thumbino. Nikech koro ana pingi ni golo thum marach, but igolo thum maber, abro support. But kik donje studio nikech na pingi koro yanya. Mano koro ibo rumo. Kawache Omari Nash. Manyiso ni wach rumo ni en gima nitie, Jothum rumo, kech wan we believe ne music can stay even 100 years. Pod wamielo thumbe ma iluongo ne songs of songs mono ndege Solomon ka waonge. Manyiso rumbe Jothum en gima nitie. Omari Nash. Main LTN. Omari Nash. Inja lendo mar LTN. Wawachni. Onge Jothum marumo. Gima timre eni Jothum
gin giwegi gin ema gitiekre. Onge jathum marumo gitiekre kendgi. Wan gi marehemu mano tho chon, to thumbegi kata kidonje matatu tuwinjo okay, abo kawo example for this Congolese musician. Kidonjo tuwinjo kiwero Franco Makaidi. Winjo kiwere kacha, kidhe kate ba tido kiwere kwa rumba gi winjo kiwero gi to ginyo masimango nosotho. Seche moko kidonjo kate gweng tiwinjo kiwero Kolele Mase, tiwinjo kiwero Okach Bigi. Magi jok manosimango osonindo. Onge jathum marumo, onge jathum marumo. Gin ema gitiekore. Gin ema gitiekre kende, onge jathum marumo. In which way gitiekore as in ngeni gima jathum tiekre go, namba achiel kantie jothum ma winja LTN kawuono. Mondo yud ndetunde kod Musa Jakadala kaka skiza tune mari D-Star abura chiela Rio Star abirio abura ngwen hash ndetunde amama ndetunde Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Ilungo ni LTN Luo Trending Nation ka ngamok winji mano ngamok sawa. Kantie mashabiki mag jothum tema winja gima tieko jothum. Namba achiel matieko abro wachonu en ni ng'enyu kia Rito Osiep. Osiepe nani? Osiepe Omari Nash ni kanya. Osiepe Zack ni kanya. Tedo ni koro Osiep kae moko erite. Winjo ka Musa Juma nowero Osiepe. Nowero kata kapok otho. Nowero. Koro kin gosiep. Wer gosiep memi pesa sani kiso hit. Nabo biro kiso hit tabo mi pesa. Weri koda. Sawa, an osiepni. But nti osiepni manochako kodi. Mono trust kionge gimoro. Kinindo piny e par. Mano osiepi. To osiepi ma ber kabisa en osiep ma iwachone ni an gi shida kama to kobilandi ni an Omari Nash no biro ira no dhi nindo kech gi chiege. To koro Omari Nash makoro en ti oting'o nyaka microphone kama, to rwako nyaka law maler kama en black gi touch of gold. To ni odhi nindo kech. Koro aketho nyingi. Kiki wach ni touch of gold ni mai manadhiga event. Kori nani ati ni arwako live event achaka do mano karwako please. You can go and review my videos please. Omari Nash. Touch of gold. Kori gana ketho nyingi ngech gimena kwayo. Ikwayo. So jothum gima kithuno sana ni ukia Rito Osiep. It doesn't matter kata sani so hit. Winji wuoyo kodu koro iwondo ni okwinje LTN ni wacho Zack Opondo wacho ni gik mago upenya achiel ukia Rito Osiep. Jothum Rito Osiep. I might not be your friend Zack Opondo. But kin jathum mora majoluo obed rumba benga wangla ngo everything. Kin jathum namba achiel gima felu one ukia Rito Osiep. Rit uru Osiep. Osiep en ng'at ma en gi pesa. Osiep en ng'at ma onge pesa. Osiep en ng'at mandiere kacha. Osiep en ng'at mang'isi adier malit to ng'isi adier. Koro jothum Rito Osiep. Mano the main thing. Mano the main thing. Because thum is all about friends. Kechen gima socialize. We socialize. Okay. Zack Opondo pod wan mane film industry film maro Ajawa ka okwadhi wey konani the king of Ajawa sane according to him please this according to Zack mano mari moinwo kanyono mano mari iwacho ni gini en opinion ng'amoro Zack ok mori ng'amora ok mor Zack something of that kind. Mana kaka wacho LTN gi Omari Nash.
An kapok wacho king ni penja no gima no chalo chochezi. Kapok wacho king gima ng'eyo ni thum onge wuon go. Obed kare jathum matin sani mabiro, obed kare mana aungo wuoda wendo, pod obiro pod otin. Jathum ema pod tindo gi onge king. King en jathum mago thum maber, en jathum mago thumbene, en jathum moluoro tije to luoro osiepene to luoro nyaka clans mage. Koro king, iwacho ni king marango? Ajawa. King marajawa, kawuono alandonu. Adalande. Haya. Sani koro chuny wadwago kibikibi dwa land king marajawa ne share ne ng'ato ng'ama osebedo ka penjo Zack linga jogi nyaka koro ling winj niya mae king share gi ng'at mosebedo ka wacho ni wan ajawa ka tinde bago wa king wakia babaland wa king. Adala no king kawuono ohangla industry. Hapa ohangla ka sani kana ng'e statistics na is around 175 people. 175 joja mawera jawa. Koro out of this 175 king marajawa kawuono and will remain king forever. En in jajawa mago thum moko kwalo thum ng'ato, moko kwalo beats mar ng'ato. In jaja moluoro fans ge to luoro osiepe ge, in a king. God bless you. In ming'eyano jathum mago thumbe ne mok kwal mar ng'ato, jomoko kwalo mag ji. Ng'ama nokwalo thum mogik cha iluongo no Mari Nash. Naneno kiwer thum moro kanyo mok mari. An makwalo thumbe ji, an ok anyal bedo king marajawa. Ok nyal, in ok nyal. In ok nyal. Ajawa, ohangla artist, be creative. Just be creative. Ing'e gima inyo sana sana jo ajawa. Ikawo thumbe jok manosotho. Nini, ket microphone maber. Akere. Ne, ket ma. Okwalo thumbe, bwana wuo. Mari, abo we woyo. Ket microphone maber. Gima inyo jo thumbe wa, ukawo thumbe mane jo mosotho. Ukach bige jo ujimbe. Ikawo thum okach tiloke tiwere. Ikawo waya mar kolele maze tiloke tiwere. Ikawo thumbe mag jok manosotho chon ka, nikech gin gionge voice mag nyalo wacho ni mathumba tuwerogi. Tinde jomoko bende kawo nyaka mapod ngima atomi sifa ywak pile mano kabidonje. Kaw thumbi, go thumbi, originality, bed gi that talent mari manyaseomi, pokni manyaseomi, wer thumbi. What's me obed mari. Ino jo piano ugo, jok magonu piano go, gigonu piano original mogigolo kuom jomoko. Tibo bedo king and king forever. Nyakoro mo kaka winjono mani luongo ni Zack Opondo emomiyo wadwaro jok machalo kamagi, gimiyo mawaidha kendo wacho wach makata in kibedo kanyo tiduogo ndeko wiyi miwach ni en kamano to mikono ng'ane ne kopo notimo kamano to bobedo king forever. Dak ikono joge komiyude e ring wach agulu kech ang'eni jogi osiepe nimbi semiyo jomoko advice achiel ariyo adek kasto ing'eni watimo marach nikech kopo ni ati jo agulu gi nitie gi jotero upando makoro kumiwa miyogi promotion. Ing'eni kopo ni ati umari chiwo tero to walando ka ibro yudo ka ng'ani be yudo market to tero ni en opande apanda, agulu ni opande apanda, okukel kat walande kon jogi komiyude agulu gi tero. Koro ajo wach tero for the first time. Tero now? Ring. Okay. Imulo intero? Tero. Ambe anaka gi ring man nagole. Okay. Nigole ka koro wecho tedore ko sigola gole. Agole ka biro kan kech. Amanyo nyadendi moro ka. Koro koneno ring to wacho ni I don't know married men. Okay. Tero, agulu, gango. En ring agulu. Ring agulu.
Wan go tamba. Otamba bentie. An ka chief. Oh, mani ba winjo kumi. But gima timre ni kin gi ring. Jiteni gi ring. Abana ka gi ring mar marriage. En mana gole. Kin ga gulu. Aban ga gulu. Ma kweyo pi. To kin gi an ka chief. Tamba ni kan ka chief maka mama kata timango. But kantie wach moro mar ring agul gango to gigi wayudo mana kuom jok ma ungo. Jogo luongo gi kizungu ni confidence. Koro ka jaoda Omari na shobiro ni ring mara kelota ni emomiyo kawuono luongo Zack matimo go interview. Zack aso luongo 8 times tok biga. To ring ni aluongo nying Zack e ring ka nango ring emobiro. Koro seche motim kamano mokelnu e public is a public debate. Koro kokel ling ni, kokelo tambani, kokelo agulu ni public. Do not point out ni Zack Opondo. You wear agulu na unkech others are talking. Kech kata jok makelo weche agulu gi yudo ka comments are 1000. To jite wuoyo. Why Zack Opondo? Why Zack? Why Zack Opondo? Koro kin ga gulu to beda ga gulu. Kin gi ring to beda ba. Giringi. Kin gi otamba. Bedo tambani. Thank you. Podo tek ne ngama pok oyudo ring, ne ngama pok oyudo agulu, pok oyudo ngama biro kono. But wan LTN kwa yudo, wabiro teru te makopo na agulu gi ring ji hit. Wangla dwa hit. Kech wan chieng' mwa yudo agulu gi ring gi kitamba, wabiro miyo up kame te. Wachako gi dala, wadhi gi kitebli, wapogo gi dala. Koro gisane. Wasiwacho ka endo gik moko ma maybe waromo godo e Java industry ka endi ikono wadhe keng ne ngamono odonjo ka wawuoyo oseland keng mar ohangla ka olande chien kanyo ang inyalo dok ichak imanye okadona luonge mang'eny ang ni wachni Umari jaucho chezi Umari acho chianga swaga wacha ka aripaka. Koro Zack, in kaka Zack Opondo, kawuono ni endi, gin ang'o minyalo jiwo fans wa mondo kik donje nikech iwacho ni samoro nitie gik moko matimore e Ajawa ka endi ma bende fans wa ema samoro chwalo, samoro gine ma giwache kaka ging'eyo, to be kiduogo ging'eyo to yudo kamano gima onge. Gik moko machalo kaka gulugi, samoro inyalo yudo ni magi weche mawuok mana kuom fans. Zack jachode, magi samoro mana kuom fans gi mamieli. In kaka in, ere gima wanyalo timo ne fans gi mondo mi be samoro? Omari Nash gi LTN, gi johera duto ma LTN. Advice manyalo miyo fans en achiel. Gimokelnu e public domain oyienu ma discuss. But gimikia dier, miyogo ga dier. Approach gi caution, approach gi luoro moro. Kiki beda ng'at mako wach ni Zack en jachode, tirakira kaka nyi comments Zack jachode. Ko wach ni Zack ka nango tirakira kaka mano, no. Do your due diligence. Mondo kidonjo ni Zack to jachode adier, nwaromo kode, Zack nwaromo go kalore lojingi mu babana. To eno edho gi mu mamane. Nanene. Manyi chodiorio ujo. Chodiorio. Iwinjo. Iwacho gimineno. But kiko ni Zack jachode nikech ng'ato wache na jachode. Kata wacha gulu ni. Wame wacha. But wan onge evidence mar agulu. En mane ni koro jaoda Omari. No wacho ni en jagulu moro makoluongo nying Zack ni kawuono nyaka tim interview to Zack nyaka be. To wacho ni to koro Omari Nash gole agulu no, gole nyinge agulu. Koro my fans, do not be people who are being persuaded ama ubedo swayed away. Nunu gimatimre ni koro uchanya rombe
Raola. No, get your facts right. Aero fans mabiro mana nyiero. No, wajina gulu moro ni od Omari Nashka. Ini biro mana to nyiero. Tiketo mana gulu gi emojis. Ito nyiero. Inyiero tede. Inyiero nyatede. But gibiro ni, hey, tukara gulu ni, explain gimi kia. Chiega imbe kanyo ne temo marach. Iwacho ni kik igol siri wa but koro igolo no problem. Koro chiega biro kele public mondo wachi ka en adier. Chiega emo njava but anto personally agulu to an go ot mar pi. Kapok watieko Zack Opondo, wagoero kamano ahinya mokwongo nikech isemiyowa mawaidha mabecho kendo nitiere wach achiel mang'eni joge te kaka nenagi gidwa ni giwinji. Isebede kipao mambele mar konyo upcoming magwa kendo nwaneni mbele kache chaendo ka nyaronage noninde bade ni chung mbele kendo gimine timo no miyo at least jok moko achiel ariyo adek mafollowi no ensure ni gineno kaka gitimo ma nyaronagi no dhi oket kuma ber. Hapa ni mano pongezi ne Zack Opondo gi ji duto temo no chung. Kata kamano onge gima ber makoso gima rach. Iwacho ni kanise chunge kipao mambele mar solo pesa sahi kende lal. Ake ng'ato wacho bas mano koro nosepo. Saiko nodogo bena dhi by the way to nayudo personal problem ma nangizo kata ka mitini okabibiro because of this and that. Ngech kata kada de ne pod nanyalo duogo kata mana gie kore. That is a part of my koro gimano timre gi nyaronagi. I think that case was closed. Okaero discuss gecha bano nindo en jaod Osiepna mano timre so timre to chunyo nindi kama kwe noka chopo nikech nan gi reason momi noka chopo. It was a personal problem. Personal problem man. He explained to the committee. Na explain committee. Okay. Hapa ni fans koro winjo. Kero ng'amane penjo. Emomiyo wan mbele kiluongo ni LTN. Wadwa ni gini chopo ne jopiny. Dongine kamano jopiny ne kia iromo gi ng'ato toko ni no en kato noko chopo something of that kind. But gisani ang'eni ng'amono mako ni oseweni. Ng'amono paro moro marach osegole chunye. Kwa tiye kodwa ni kaw microphone ni mondo koro iwuoge fans magi, iwuoge osiepeni jok maduto kanyo te kwa tieko. Koro en Zack to gi microphone. Baba kaw. Erokamano ahinya Omari Nash, reporter mar LTN, director wa Dukacha. An kiluonga ni Zack Opondo. To main channel mar onage makelo nyagi pamoja. Taparo no so discuss gik mang'eny kawuono kowuok e politics oko wacho lakini obro wache. No nyalo ngeko ni ngeke politics. Okawinj politics. Wangeke okay watch entertainment. Politics obocho next time kech gino krum podwanka. Kura dago ne Osiep duto mag LTN. Kaki winjo wan gi YouTube mar LTN. Guys subscribe and follow. Stories ni LTN ka. Main channel ma onagi. Main channel ma joluo. Buru winj mbaka. Kae ono wache kaka entie. To wache kaka wawinje. To wache kaka wanene. Ma opinion marwa. Okay no opinion mar channel en marwa. Interviews. Koro joera duto mar LTN kaka wacho na Zack Opondo aero duto to anaonge wach ma damed kuom aso wachogo en meni aero duto to meduro eno mana LTN YouTube channel gini kacha gin gi Instagram gin gi TikTok gin gi Facebook page gin gi Threads gin gi X. Follow them in all their social media platform. Eruru kamano. Maniluongo ni Zack Opondo ng'ato kadwa timo kodi gine business kawuono. Oyudi nango yene. Bade ambe an influencer. Makata kama ntie negesani. I'm one of the marketing executive. To influencing mara en manane emia teach tatiyo tina results.
Mane an imiya tich tatiyo tineno results. Kokineno results tigocho nani Zack Opondo no mi tich to kitiyo. Koro en ga mara ni give me job, I work and you see the results. Ka results onge gochna, I'll repeat the work. Abo repeat nyaka wayud results. Thank you. Very nice. Koro mani luongo ne Zack Opondo. Zack wagoni erokamano ahinya kuom ng'ado tijeni ma ichopo LTN ka wagoni erokamano ahinya. Ng'eni next time pod wabiro duogo kuma koro ibiro konwa koro politics. Politics late. Koro ka kar politics kore maber. Kawuono ne Omari nachoketa mane wach entertainment. To ang'eyo ni en ja entertainment. An ang'eyo mana komiel mbele kacha. To dire to gi malo. En miel ma Ibama. Opija. Watieke kabisa to wambe okichoma wa matin. Waningeni wahero joma nyiso wadieri ni LTN gimunyalo timo maber. Ka udhi marach, losuru gi ka. To an ok wahero gimikono e tok tent. Iwacho kama kata ji wacho ni. So far so good. Ngech apa the first time anawuoye microphone LTN non stage. Kokone gore tipenja to kokogore to ipenja. Your director was a man, but today I'm happy your directors gin ladies. Ipenja taduoko. So far so good. If I can criticize, not today. Maybe kabro watch gine YouTube. Eka bro criticize. Okay. Nangomo migolo ka wiya duong. Yeah. To wiya to duonga. Yeah. Okay. That is so good. Thank you so much. Thank you. Jakoro kakirero kajero endo mano niluongo ne Zack Opondo, iluongo ne the Duke of Alego, mano influencer ma wan godo e pacho kaendi. Ne wan kaendi e Gesa Villa, inyalo biro kaendi kao gimoro mayom, ikidwaro math moro mamit, idwaro chame rech moro mokue, ibiro e Gesa Villa. In garambe ni moro, in gi meeting ni moro matin, ibiro e Gesa Villa kaendi e kumukue makata sani neno kwa wuoyo jing'eny kaendi to kinyalo winjo nikech kaendi en jo pesa and above. To kata in ma ofuko ni tin wan gi kari wan e Gesa kaendi warwako jite ko ofuko ni tin wan gi giri minyalo chamo, iwinjo wan gi chai kacha chendo, wan gi soda, wan gi gik moko mimadho mokwe mayom. Inyakwara mogi man Eastland, Nairobi galwora mare, wachopure e Gesa. To kikiwe moki subscribe ne LTN Luo Trending Nation. Kaendi weche pod bire mopogore. Wan kache endo gi jok mocham pesa gi, wan kache endo gi jok ma omigari to dhi oketho. Pod gibiro no kaka gibiro no. Wan gi jo angla mokwalo thumbe jowetene. There are so many. Wamed mana winjo LTN Luo Trending Nation. Angama kelo ni gini luongane Omari Nash chieno jamono mbele, chiene mineno mbele miyoko. Kawuono director na iluongo ne Nyasoba arusi mwenyewe aneno komake seriously obonyo kacho wacho ni Omari you are doing good job. JP Ondesi team LTN te, we are so grateful and we are very happy kaku supportwa meduru mana supportwa nikech kokun wan ok dwanyal. Melea wendo nipeni nyingi. Mondo yud vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Tena vumelea wa. Iwinyo vumelea wa. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar Jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende.
An nyinge iluongo ni Kevin Onyango Odhiambo. Dr. Kasipul. Zanani. To make sure ni neno Luo Trending Nation LTN. Keep it locked. What's up? Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe Buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time. Mai maru Musa Jakadala aka The Joyman. Ane Luo Trending Nation. En manaka. Keteuru manaka jokanyanam. Mit maratari.